Owere gi mano ni piny owacho mar kaunti ma Migori ka osir kod riwruok mar bengi mar piny mangima dhi nyime kod loso chenro mar gero chiro manyasani e chiro Masare e boma ma Awendo. Chiro ma gedo mare dhi kawo omenda maromo siling $350 e seche mamoko kuom jo ohala mane dhi nyime kod gero kuonde mag ohala magi e lop piny owacho nogo. Bende koro ywak. Jafumbo marwa Jo Juma nigi ler ewi wachno. Chiro ma piny owacho mar kaunti ma Migori ka osir riwruogno mar bengi mar piny mangima kata World Bank chano gero e chiro Masare modi boma ma Awendo kod omenda maromo $350 kelo paro mopogore opogore. Moko kuom jogo ma piny owacho mar kaunti ma Migori ne omiyo thuolo mar gero kuonde timo ohala e chiro ni Masare higni 5 mokalo bang' chulo omenda maromo $500,500 owuok oko ka kwedo gedo mar chiro ni ma onego chakre e kinde machiegni. Lodni wasetagore mang'eny kabisa. Diere moro ne nitiere sama koro idwa mawagi. Watemo matek an kaka wuoyo ni. Adhi auso dhogadi 2 mondo mi alos go odano. Tulilipa. Kila kitu yenye walisema tulifanya. Na imefika wakati huu tukashangazwa kwamba anataka kuchukua vioski zijengwe zingine tukue wapangaji. Wayudo weche moko ni some investors oyudore dwani mondo bi oger chiro Awendo. Koro kenda winjo ni giyiero mana chichwa man wasegero ni ema koro idwani mondo gibi gigedie kendi muko udi mosegero gi te. Kata bed ni onge chendogo mag ohala ma osechakre chiro ni Masare, johala ma osebedo ka gero kuondegi mag timo ohala wacho ni gero chiro ni manyasani ma enego ger kod omenda maromo $350 dhi miyo gilal mar omenda ma gisetiyo godo e gero kuonde ohala go. Kani chiwo plodegi ne wantiere ma jok mane miyowa noa Migori County. Ne ogin gik mane wayudo yor kuo. Wase invest a lot of money, one mana investors. Jo piny ogolo pesa ofukegi. To gero kong'e ni gigero utegi giwegi. Piny owacho mar kaunti ma Migori kata kamano wach ni gidhi bedo piny kod jo ohala ma ywak gi kendo giwinjre kaka idhi timgi mondo koro gichiw thuolo ne gedo mar chiro ni e loni mar piny owacho. Hiyo ni shamba ya serikali na wale wako hapo bado hawajaanza kutumia ama kufanya biashara kwa zile nyumba walizopewa miaka 5 iliyopita ili waweze kufanyia biashara. Na tumeona ni vyema instead of wafanye biashara kwa mahali ambapo ni mahali duni kidogo, gavana wetu ametuletea hili soko kubwa. One stage makoro giesani eka wapenjo jini to matu paro nade, matu do watim nango, wasumo paro mopogore opogore. Koro kwayowa ne ni mondo jomanyocha omi authority mar tiyo kacha gibeda beda mos. Jagoro mar kaunti ma Migori Oscar Limo wacho ne gidhi bedo piny kod jo ohalagi kendo gibed kod winjruok maber ka wacho ni chiro manyasani ma igero ni dhi konyogi kod jo ohala mamoko. Nomigi kanyo ma gichulo gima ne gichulo gi sano ma wang'eyo ni nyo gitemo loso 1 2 3 mondo gimbe ngimagi osudi e chiro kanyo. Mak mana ni project makoro nyo kel mar $350,000 ni en project maduong' madhi konyo ji mang'eny. George Juma, Ramogi TV, Migori.